kata matin. IEBC en jafumbo mar Wai County ma Homa Bay kendo koro watudore kode gi sani. Onyiswa ni to weche chalo nade gi sani. Ka koro wang'iyo bathwa korka chich ka endi Lydia ma en jafumbo marwa mar County ma Homa Bay. IEBC osebedo ka entiere gwenge ma Homa Bay odiochieng' mangima. Onyisowa kendo ketonwa yanga ikruok ma IEBC ni godo. IEBC oyawa ma omaki ka itudo gi wach mar timo romo ma ok opuodhi ma bende gin apisa mag IEBC. Wach kichopo kanye, apisa mag arita kwe wach ang'o? Ang'o gini musetim nyaka gie sani? Sani, ang'o mosetim ni apisa ang'wen miwachogi? To apisa mag arita kwe to wach ang'o ewi weche machalo gi mane otimore miwacho ni moko kuom apisa mag IEBC ne timo romo moro ma ok opuodhi. To dipo ni jogi ong'adi ni koro ok gibi chwalo chenro mag yiero ma mitayo gi IEBC ka nitiere jomoko mokawo kargi koso gin owegi mondo migi bigi tim tijgi nyaka giko mar yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Bati yudi makare wabire county number 43 county ma Homa Bay manigi kwan jogo ombulu maromo 1,500 kod 51 kod 71 duto mabiro wuok oko ka go ombulu kuonde chung'ute buche aboro mantie county ma Homa Bay kandi bati wasebedo kwaluwo ikruok ma IEBC kaachiel kod apisas mag arita kwe oseketo Homa Bay ka mabiro neno ni oganda jo Homa Bay wuok oko mar go kura tich ariyo ma koro piny Kenya dhi e yiero. Kapok ne wach okinyi ma kawuono ne wayudo kwa twak achiel kod apisa mar IEBC ma ochune bago yiero e county ma Homa Bay kandi Fredrick Kapopa mano chiwo moko kuom okenge ma giseketo mabiro neno ni jodak e county ma Homa Bay ka obi wuok oko ka rom gi mar go kura tich ariyo juma manyien. Bende mana ka gisewacho no wende okinyi ma kawuono ne waneno ka obila ne omako apisas 4 ma dhi tayo yiero tich 4 e kar chung' bura Mandhewa kendo ne otergi e tesend obila Mandhewa. Ne yudo thuolo ma loso kod komanda mar obila e sub county Mandhewa Paul Rioba mano kone gin kaka obila ne gin kod teko mar medo dino ne apisas gi eki e tesend obila Mandhewa kane giseda dhogi to ne gikawo okang' mar ketogi e lwet apisas mag IEBC e bade ma kar chung' bura Mandhewa mondo okaw negi okang' kaluwore kod chik mar IEBC bang' kane oseyudgi ka gitimo romo kod moko kuom jochung' romo ma bende chich nitie ni samoro ne gipango yore goeko ma ok odhi kare e sama koro yiero itimo tich ariyo juma niendi. Ayudo thuolo mar loso e yor simo kod apisa mar IEBC ma ochung'ne chenro ma ochung'ne yiero e kar chung' bura Mandhewa kata returning officer Mandhewa Rebecca Abwaku ma okoni nyaka sani ndi ok onyal loso wachno ka osingo mar chiwo ler mathoth wach meko mag apisas 4 gi eki odiochieng' makiny kama wageno yudo ler ni to bende apisas 4 manomaki gi bende dhi yienegi dhi nyime kod chenro ma tayo ombulu tich ariyo juma makiny niendi kata koro ibiro golgi oko bang' ka ne oseyudgi ka gibedo romo moro ma chich nitie ni samoro ne gichano gigo eko ma ok odhi kare ma samoro nyalo miyo chenro mag yiero ok dhi makare e alwora mane omakgi ne eko. En gima pod waluwo kendo odiochieng' makiny wabiro manyo apisa mar IEBC Mandhewa mondo onyiswa ni to okang' mane mar chik ma idhi kaw ne apisas 4 mag IEBC mano omaki e bura machalo kamano endo bati. Kopore kod mano Homa Bay County kaendi wan kod kuonde chung'ute aboro kamoting'o kar chung' bura ma Homa Bay Town, kar chung' bura Mandhewa, Rangwe, kar chung' bura Mandhewa, Suba North, Suba South, Kasipul kaachiel kod kar chung' bura ma Kabondo Kasipul duto te kuonde chung'ute aboro gi eki moro ka moro oseyudo tese mag luto ombulu kendo sani koro ketgi kuonde mag riwo ombulu mantiere kuonde chung'ute bucha aboro go eko ma odiochieng' makiny chenro mar keyo tese gi eki tesende mag luto ombulu maromo 1,228 e county ma Homa Bay kane biro chakore mondo kochopo tich ariyo to jopiny od thuolo mar dhi e debe ka giyiero jotelo go eko mane gigomni otagi kuom higni 5 mabiro. Bende wan kod kar luto ombulu mar ntiere kar od twech ma Homa Bay kata Homa Bay GK prison ma jogo eko motwe kar twech kanyo endo biro thuolo mar yiero jatend piny gin gibiro go kura mar jatend piny Kenya yiero mar tich ariyo juma niendi. Obila bende wacho ni ikruok nitie moromo kendo giseketo apisas mag obila moromo mabiro neno ni kwe obedo county ma Homa Bay kama onge jagombulu moro amora ma ibiro bwogi sama koro giwuok oko ma neno ni gigo ombulu kaka chik mar Kenya dwaro mondo giyier jotelo mag biro telo ne county niendi kuom higni 5 mabiro. Pod wadhi nyime kod luwo kaka chenro mar go kura chenro mar ikruok dhi nyime mar neno ni
wangiso waketo joneno mag Ramogi TV ler kaka chenro mag kura biro dhi nyime tich ariyo juma manyien bati. Abich kapok waweyo wang'eni nitiere kaunti ma Homa Bay kano adhi Siaya nyiso wakanyo ne jodak ma Siaya dhi nindo gi firimbi e dhogi chieng' gombulu. Joma bito wacho ang'o? Ali Abich. Ali Abich kiwinjo wanyiswa ni to ganda jo Homa Bay wacho ang'o kotenre gi yiero maduong' mano ma tarik 9 ka ben kwa dhi Siaya no nyiswa ni jo Siaya chano nindo gi firimbi e dhogi. Jo Homa Bay to wacho nang'o? Erokamano Lydia, jodak e kaunti Homa Bay kandi oikore kabisa mar dhi e debe tich ariyo juma manyien. Wasebedo kwa loso gi moko kuom jopiny kata odiochieng' kawuono yudo thuolo mar loso gi jodak ma Homa Bay kaka gima gidwaro maduong' en mondo kwe obedi kendo kochopo tich ariyo to gidwa ni giikore mar biro wuok oko ka romgi jogo duto te manondikore ka jogo ombulu ikruok gin go makare mar biro neno ni giwuok oko mondo gigo ombulu ka romgi kendo ote ma gin go en mana mondo kwe obedi e kaunti Homa Bay kaendi kendo jogo duto te mano kawo kura owuok oko tich ariyo maneno ni gi luto mbochgi maonge ombulu moro amora maneno kata achiel. Bende Lydia ka wiye ok owil nitiere rumbi moko mosebedo ka dhi nyime kaunti Homa Bay kaendi anya to e kinde mane campaign dhi nyime mar weche moko osebedo ka wacho nitie jotelo moko ma samoro ka oyudo thuolo mar loyo to ok nyal bilandgi. Kinyi ma kawuono apisa mar IEBC noketo e lela ni onge gima kamano kendo ng'ata ma jachung' moro amora mabiro yudo loch e yiero ma tich ariyo ema IEBC biro lando kendo nogolo luoro ma kamano ma samoro ne jopiny nyalo bedo go ni inyalo landi samoro ng'ama ne ng'atgi mano gigone kura to oyombo to ok bilandi. IEBC ne okoni chik margi en ni ng'ata ma oyombo e yiero ma odhi timo tich ariyo niendi mano ng'ama IEBC biro lando kendo ne ginyiso jopiny ni kik gibed koluoro moro amora giwuok ka romgi tich ariyo maneno ni gigo kura e kombe mopogore mondo giyier jotelo ma gidwaro mondo bi otele kaunti ni kuom higni 5 mabiro. Lydia Enya Ali Abich koya kaunti ma Homa Bay kendo wageno ni biro bedo wang'wa med miwa mago motucho ahinya to kotenre kod yiero ni maduong'. Ibed kotino makare Ali wanero odiochieng' makiny. Erokamano Lydia.